Kodhi mbele gimiago mag siasa jalupa jatend piny Kenya Rigathi Gachagua kwedo ripode maliye koni otemo manyo mbi mar bedo gai mar gwenge mag masawa mar piny Kenya e weche mag siasa. Gachagua wacho ni en owuon onge kod gombo mar bedo thuolo makamano ni mar lemo mare mar bedo jalup jatend piny Kenya oromore kode. Oloso kaluwore gi weche mosebedo kawuok e dho moko kuom josiasa masawa makoro tude gi okenge mag temo manyo mbi e god Kenya. I have read the Constitution. There is no provision anywhere in our Constitution for a kingpin. So, hii kingpin ofisi yake iko wapi? Mshahara yake ni ngapi? So, if there are people who want to that office, I'm not part of it because maybe I'm deputy president. My office is in Harambee House, na igine iko Karen, and there is a salary, and there is a job to do. So, if there are people who are interested in that position, si wachukue waendelee na kazi yao, then watuambie ofisi yao iko wapi, functions yao ni gani, mshahara yao ni pesa ngapi, wataritaya siku gani. So let us not, people want to be trivial because they want to look for issues where there are none. I am Deputy President for the Republic of Kenya. I assist the president to run the country. I have no time or desire to aspire for any other office because ile kazi mimi nimepewa na rais Bishop, my day starts at 5 and ends at midnight. It's already too much. Jakom board mochungne chenro makeyo pia